Nyime obila omako miyo ma ichechne en miyo manyinge Nancy Indoveria Kigunzo mabende ong'ere gi nying mar Madhe Wangara ma itudo kod ohand yedhe mamero ji bang' yangore ni miyo mane omake kiparo ni en ok en. Nancy kawuono ne rik osechwalo bura e doho ka koro dwaro ni geng'o obila mondo kik make. Ripot oyango ni omake e boma ma Nairobi kendo ochwale log tich mar okwach kich. Penjo koro en ni to Madhe Wangara en ng'anya kora Mugajwa. E tuk joko yeyo gi paka mawachore nochakore higa mar 2018 mane obila ma jong'wecho keto nying Madhe Wangara e listi mar joma timo ohala mokwedi mag yedhe makelo mer. Apedha mancho Tim Ngara mane okelo meko ma Teresia Wanjiru ma ikoni en achiel kuom joma konyo Madhe Wangara e tayo ohande. Koro kelo penjo ni to Madhe Wangara tama ma itudo kod ohand yedhe makelo mer en ng'a? Nancy Kigunzo ma bende miwacho ni otis nying mar Madhe Wangara ma itudo kod ohand yedhe mamero ji osebedo rameny mar obila. Kata kamano, wacho ni tudruok ma en go ne omiyo kata make bedo matek e kinde mokalo, ka obila manotemo make moko ne siemo wang'gi ka moko bende ne iwilo ka itere gwenge mamoko. Obila mag okwach kich kata kamano koni nitie tudruok machiel kachiel ma osebedo e kind Madhe Wangara kod Teresia Wanjiru manoyudo kod maloyo milion 12 kod akota mag yedhe mamero ji e ode e kar dak moro ma yuto ji ni e piny e kar dak Mangara. Kata obedo ni Teresia pod oramo ni onge kod tudruok gi omenda mag Ayoyi miwacho ni noyud kuome, obila koni tudruok e kinde kod Madhe Wangara nyiso ni ong'eyo malong'o kaka ohala nosebedo katimore. Gogo mar obila e wi wach ohand yedhe makelo mer bende ne olwar kuom nyithindo moko 2 ma jogni 16 kod 17 ma wacho ni dipo ka ong'eyo kaka ohala nosebedo ka itimo. Nyithindogo manochwal e doho mang'iyo yedhe mamero ji alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport JKIA Nairobi ok ne nyal tang' e wang' jowi kaluwore kod